chieng' mitime by election. En ang'o ma wacho ni en at stake e yiero ma Ugunja masani kimanyo jatelo madhi kawo kara Opiyo Wandayi? Yeah. Giman at stake ma jo Ugunja rango gi gik moko ariyo kende. Mokwongo, jo Ugunja dwaro mondo gibed kod jatelo madhi parliament motegno. Mambro dhi timo the functions ma tije mag mbunge. Magin ang'wen. Achiel en jachung' ma jo ombulu ma Ugunja donge. To kisedhi bunge kacha koro en dhano. Dhano ni magidwa tero ni giwacho ni gidwa tero ng'ama bo tero Ugunja constituency yokang' mamalo mohinge mancha Wandayi en kodo cha. In other words, telo motegno, representation motegno. To duty mar ariyo ken ga loso chik. Dak ilos chik kiling, kilos chik kiloso, I debate gi joman kuro donge. Motegno. To mar adek en ga ni rangon to budget no loso nade. To budget kose los pesa donyi national government to pesa din county government. To atama kaka jatel bura ko irangon to pesa shilling 85 modong kuom 100 budget 85% kako ndike e katiba ne. Be sirkal mamalo ti kode maber mondo serve kako ndike ni schedule 4. Be timere maber national government. Jo Ugunja dwaro ng'ama bodhi rangon to every time a service ma national government timere to what about Ugunja? Then finally en jatelo ma jo Ugunja dwaro en mabro kelo jo Ugunja kanyakla achiel to maduong' ahinya en no to ere kaka jo Ugunja pachgi bro bedo mondo winji both at county level and at national level. Mane telo motegno mana promise jo Ugunja ni gibro miya an gi geno ni gidhi miya.